weka fence ya security, weka watchman, security person ya kuchunga. Joala chiro ma Busibwabo e kar chung'od bura ma Matayos County ma Busia omonjo apis ruoth ma gwengego ewi medruok mar rochruok mar arita e aluorano kadukni gi turo gi jonjore. Joala go koro kwano lal mathoth bang' kweth moro mar jonjore monjo kuonde ohala go kendo kwalo mwandu otieno ma piny orugo kawuono. Giwacho ni jonjore go nomuko dhoudi mag dukni go gi chuma kendo chwalo mwandu ma kwan gi ok ong'e kinde mane koth chwe e dier otieno kaachiel kuom jodak ma gwengego nohinyore bang' jonjore go chwade gi chuma kano yude dukane kata obedo ni oganda go ne goyo koko, jonjore go ne otimo tama. Sani koro gidak kod luoro chakre dwe achiel mokalo ka gidwaro mondo duogi tesendo bila manodaro goli aluorano. Ukiweka leo kesho wanakuja kuchukua. Sasa hata nimeshindwa nini inaendelea. Duka la bradangu ambaye anaitwa Paul Kapmanyuru ako kule Nairobi. Hii ni mara ya pili likiibiwa, na kutokana na hilo duka ndo pali tumepata ile ya ile school fees, riziki yetu na school fees ni kwa ajili ya hilo duka. Last time waliiba kitu kama yenye inagharamika kama kitu kama 150,000 hivi. So this time round bro akaongeza stock ya 50,000 pia imeibiwa yote kabisa. Hakuna kitu inaachwa na duka lenyewe la nguo na viatu. Leo nimesikia hata ofisa mkubwa wa Busibwabo akisema ati amezunguka Busibwabo usiku yote hajaona chochote. Kumaanisha hata yeye anaweza kuwa maybe miongoni mwao kwa sababu amezunguka usiku yote, akasema mwenyewe amezunguka usiku yote. Serikali ya Busia itusaidie. Wao maaskari wenye wako Busibwabo waende watuletee maaskari wengine.